Buda Farm mani Bondo, jopiny ne ochopo chakre okinyi mar kuyo kanyakla. Wabiro tudore bang'e gi jafwambo marwa miluongo ni Steve Biko mondo mi omiwa ler ewi chal mar weche mag alworano kuma dala Odinga nitiere. To kwadhi mbele sani ni ling'any mar Raila pod en sigana marabora ma oganda medo somo. Chakre nyuol mare nyaka koro thone, Raila osendiko sigana mararieya kendo weyo chien mbaka ma jopiny biro goyo kuom tieng' ka tieng'. Jafwambo marwa Effie Nyakidi lero sigand Raila Odinga. Raila Amolo Odinga, jasiasa marahuma ma bende ne en wuod mosenindo Jaramogi Oginga Odinga, nopiare e paw siasa e higa mar 1982 e kinde mane itemo lok telo ma pachoka. Bedo ni notem lok telo e kinde loch mar mane en jatend piny e kindego Daniel Toroitich arap Moi, Raila notwe kuom higni 6 ma kata obedo ni bura nokowinj e doho. Kuom higni go duto, nojiwore ka geno mare ne en ni chieng' moro achiel piny Kenya ne yud ratiro mare kod chung' kar kende mana kaka Oginga Odinga gi lange nokedo. Tok ka noweye thuolo, Raila nodhi pondo e piny Jerman kendo bang'e eka noduogo pachoka kendo riwo lwedo gi josiasa mamoko kaka Kenneth Matiba, Martin Shikuku kod wuon-gi Jaramogi Oginga Odinga mar manyo yore mag wito oko pend chik mane ok chiw thuolo mar bedo gi duond buche mang'eny kata multi-party democracy. Giko nobedo matek ne jatend piny ma kindego Daniel Moi, chal manochiwo thuolo ne nyuol mar kido machielo mar siasa. E higa 1997, Raila notemo kuom thuolo mokwongo laro kom jatend piny kokadho e otiko mar duond bura mar National Development Party. Kata kamano, lek mare nokochopo. Higni moko bang' mano, nomosore kod mane en jatend piny Moi kendo riwore kod sirkande kaka jatend migawo mar teko e higa 2001. Gwenyruok noduogo bedo e kind Moi gi Raila tok Moi yiero Uhuru Kenyatta mondo obed jalupne. Mae gino manomiyo Raila bolo duond bura mar KANU kendo riwore kod duond bura mar Liberal Democratic Party. E higa 2002, Raila noriwore kod josiasa mamoko kendo loso riwruok mar NARC mane ochiwo thuolo ne mosenindo Mwai Kibaki bedo e opara manyime e ng'wej laro kom ma jatend piny. Loso riwruog NARC ema nonyuolo Kibaki Tosha, gino manoloko auka mar siasa e piny Kenya. Kata obedo ni Raila ema ne nie ong'ala manyime maneno ni NARC oyudo loch, nogwenyore e paro kod Kibaki e wi pok mar thuolo mag tich. Ma ema giko nokelo nyuol mar rabolo gi chungwa e ombulu mar kwedo paro e higa mar 2005, mano mong'ere ahinya kaka referendum. Loch mar chungwa e ombuluno nonyuolo duond bura mar Orange Democratic Movement ODM. Kokadho e otiko mar ODM, Raila nochako temo hape laro kom jatend piny e yiero ma higa 2007. Yiero ma bende nochwe okelo lweny mager pacho ka kendo oganda nowito ngimagi. Tok mano, twak nobedo. Twak ma bende notele kod mosenindo Kofi Annan kendo kanyo ema Raila noyie bedo Prime Minister e sirkand Manywanda ma higa 2012. E yiero ma higa 2013, Raila nochako laro kom jatend piny kokadho e otiko mar riwruog Coalition for Reforms in Democracy CORD e higa 2017 bende kokadho e riwruog NASA. E kindego duto, lek mare nokochopo. E higano mar 2017, ywaruok nobedo e kind Raila kod Uhuru Kenyatta tok yiero. Chal ma bang'e nochunogi bedo gi twak kendo riwo lwedo ne sirkand Manywanda. Ma notimore tarik 9 dwe mar 3 higa 2018. E yiero ma higa 2022, Raila Odinga nochako temo laro kom jatend piny kuom thuolo mar 5 kokadho e riwruog Azimio la Umoja. Thuolo manopieme kod jatend piny masani William Ruto. Kata obedo ni oganda moko nokawo yombo mare e yiero ma higa 2022 kaka giko wuoth mare mar siasa, Raila nosebed kikawo kendo chiwo pache e wi weche mopogore opogore motenore kod telo ma pachoka. Kochakore Tinga, Jakom, Nyundo, Enigma nyaka Baba, Raila Amolo Odinga oweyo fuok maduong' e paw siasa mani noseting'o geno kod lek mar oganda kuom higni. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Od bura mamalo kotelne kod spika mar od bura Moses Wetangula kod jood bura oywago mane en ogai mar ODM kendo Prime Minister machon.